e puodho. Kiwacho ni en kodhi mantie kar ka ma oganda chako keto koth kabiro nigi kuonde ariyo. Moro nyalo kelo lal kaka e kinde mokalo mwaseneno mathoth ahinya madaro nyaka oganda. Moko bende nitiere kar kae ma ketho nyaka puothe kama gintiere. Sani oganda nigi thuolo mar pur. Bende un gi kiwango munyalo wacho ni mae ema wasebedo ka wayudo kata ka wakoro, wakoro ni ma to dhi bedo kiwango machalo kama mok dhi hinyo oganda, mok nyal daro oganda nikech koth ero biro, oganda mantiere kano, ang'e ni Kaneya Nyakach, Mathuru, bende kanyo kirango iwacho ni en be entie e tie nam ka, nitie jogo mantiere e tie sango ka, jogo Tie Miriu. mantiere e tie Miriu. Ka ndalo ma koth biro to gini medre. Chopo negi e yo mane? E, koro wan gi oula mamuomo ji tieng' ariyo. Nitie oula mamuomo ji nikech pong' mar aora. To nitie oula, nitie oula mamuomo ji nikech ng'eny mar koth. Koro mar ng'eny mar koth to en to kata aoche moko mathin miluongo kaka bugni kata wachgi. Tibo yudo ni obedo mang'eny mok oluwo kama owinjore oluw makayo to timore nade? Okelo ne ji masira kata gombo wanyalo wacho kamano. Ibiro yudo ka mae mang'eny town kar kaendi, Nairobi kar kaendi seche moko kiwuothe ka koth ochwe mang'eny tiyudo ka ndara olokore aora. Koro mago to en nikech koth mang'eny. Kata nitie mar aora. Mar aora en oidho malo mos mos. Koro king'iyo kaka Miriu kacha, kata ing'iyo Nyando, kata ing'iyo Yala, kata ing'iyo Luch, kata ing'iyo aora Kuja, to nyaka okwong olos ang'owa? Olos gine mare, level mare odhi malo matin. Koro ka level mare osedhi malo matin, koro ka koth omedore, to odhi omuomore gi kuonde ma aora gine godo, move go, omianda go. Nikech kuonde koro oyudo ka pi ringo matek ng'eny, to aora osechako timore kama. Koro nyaka gine pi wuog oko. Koro mar aora no yudo nikech king'iyo aoche go duto sani, pi pok oidho malo. Koro mano to ok en gima nyalo timore sani. To mano ok nyis ni oula pod biro ok bi yiero ok bi ywero puothe molo puothe machiegni gi gode ma pi go wi got to pi timore nade? Pi mol matek nikech pi koth ochwe mang'eny to ywero puothe. Koro puothe ma pod iywero biro bedo. Puothe ma iyudo ka nywang' tibo yudo ka pi nie iye, ng'ato nosekomo to pi nie iye, mano be pod nyalo bedo. Kaluwore gi locality mar puoth ng'ato gi kama entie. To moro ma muomo aora cha, eto pod opodi matin. To ikruok nyaka bed nikech ka koth ochako chwe chon, January nyicha ok otwo ahinya, notwo to ok otwo ahinya kuonde moko. Manyiso ni gine mar ng'ich mar lowo ok rach. Koro ka koth ochako chakore kendo e wik mochakore ni, to dhi osudore mbele March kacha. By the time koro wachopo dwe mar ang'wen, to biro yudo ka ang'owa, aoche gi ose build up. Koro gine mar ni wanyalo bedo gi pi madaro ji, to sani ok wanyal overrule. To be ok wanyal wacho sani nang'owa, ni chakuru dar. Nikech biro luwore gi ang'owa, gi koro mar dwe ka dwe, dwe ka dwe mwagolo ga. Kamano, Absai.